biro kwa wuoye weche gieki nikech puonjo ganda ero kamana nyaka wono wadwa wang'e dagni mar paro bang' nyuol wamulane ni ma en dagni mar paro kidieny mane to otimo ga ng'ato bang' nyuol mana kaka topic wacheno kuso kwang'iyo dangni mar paro bang' nyuol dangni mar paro gono paduongo ni postpartum depression gi dho ngere to iwinjo ka wawacho wach moro kanyo ni depression ni dhano ero tiyo kode ahinya ng'ato winjo kosin matin to wacho ni I'm depressed ng'ato winjo ka owil matin to I'm depressed to depression tie kidienje mang'eny kabisa depression tie mwaluongo ni major depression koro abro mulo matin basto koro wadonje postpartum nikech postpartum en mana achiel kuom kidienje mopogore opogore mag ang'owa mag depression koro depression en sin ma ng'ato sin kata ng'ato winjo ka pache dangni ma bedo ni en gino ma wanyalo ng'iyo kaka stress nitie gino maluonga ni stress manyiso ni ka gimoro chando pachi matin moking'eyo ni gini tanyalo statua nadi wanyalo wacho ni ng'ato nigi ang'owa nigi stress kata ka tiji orumo stress moro nyalo maki nikech koro oking'eyo ni yor omenda dhi timre nadi dhi wuod nadi nyalo bedo ni maybe ka in gi mvurugo moro matin e ot kanyo gi ng'ama miyo stress moro nyalo maki gi jaodi onyalo bedo ni en dhaw moro matin obetie kanyo ero tineno ka koro ng'ani en ng'at mosino kodwa wuoyo stress moro nyalo wacho ni timre nade nodonje kwa wacho wach mar depression en ng'at ma osekale stress no kuom thuolo malach ma koro stress ma en godo chande chako inyo ngimane owuon chako inyo ngimane kaka ngimane tiyo manyiso no ochako inyo kaka o relate gi ji kata kaka oriwre gi ji ochako inyo kaka nindo ochako inyo kaka chiemo ochako inyo kaka paro to gini nyaka bed ni osekawo thuolo mang'eny mokalo wige adiwa wige ariyo mane kwa koro wanyalo bet piny to wuoyo to wawacho ni ang'ani kama ochope ni en gi depression koro nitie mogo maluongo ni major depression mano depression mabiro nikech gik ma awacho go eko to biro o affect ng'ato mane yo mawacho no ero ma kawuono wang'iyo ni wacho ni en bang' nyuol to bang' nyuol depression nyalo mako ng'at mamiyo depression sana sana en tuo en gino mamako jogo mamiyo monyuol nitiere gik mathoth manyalo miyo ng'at mamiyo modhi nyuol obed gi stress mopogore opogore wanyalo ng'iye kaka lakini kapok wachope gik ma nyalo miyogo we wang'iyane ni to ere kaka ochal ere kaka wang'eyo ni ng'atni ng'ama miyo nitie kod dangni mar paro tok nyuol iyudo ka ng'atni kata ng'at mamiyo ni nyathine monyuolo chande oko rwake kaka ng'at mamiyo monyuolo nyathi onego bed ni timore nade rwako nyathi kendo mor godo nyathino kaka nonyuole mokete maybe bath kitanda kanyo ing'iye kanyo samoro bo jwang'e ajwang'a oonge nafas mar dhi mondo kaw otwa mar kata dhodho nyathi kata timo kamano mano inyalo ga penjri to ang'o momiyo mama ni nyathine ni nyaka nyuol ok chal ka gima en nyathine nikech saya ma ng'ato nyuol ting'e ni moro nitie ma nyathi samobiro to ji mor mana kaka sama wabito ng'ato be ji osin koro iyudo ka en ochalo ng'at ma ok oyudo nyathi ochalo ng'at motimore nade mowito nyathi koro iyudo ka appetite kata chiemo be ok odwa timore nade ok odwa chiemo mago signs minyalo neno kuom ng'ato to wacho ni miyo ne nyaka ne nyuol wasebedo kwa tero ne chiemo kacha to chiemo timore nade ta ong'iya chiemo ok odwa chiemo ywak moro nitie mang'eny mabiro ne abira ma en pi wang' ywaka ma oking'eno ywaga ang'o kata ipenje ga nang'o miywago to wachacha ni an gi stress wacho ga ni stress donge an gi stress moro maka koro en ywak ma oking'e ni ywagni to timore nade owuok kanye ich wang' nitiere mabiro ma ich wang' matek wadonje ranyisi mondo ing'e ni ng'ato nigi postpartum depression ere ranyisi mineno kuome manyisi ni ng'ani nyalo bedo ni depression moro donjo kuome kata tuo moro donjo kuome moko timre nade bang' koseyudo nyathi to kidieny mane minyalo neno go gigi kuom ng'ato
nitiere gigo mabiro ma nitiere wawacho nang'o ilo moro kata mana pek moro ma ng'ato nyalo yudo koluwore gi nyuol gang'ogo ng'ato nyalo yudo ko ol kang'o to gik ranyisi matemo wacho gi pok watieko wacho gi wabro ng'iyo gi matut kineno gi kuom ng'ato kuom dweche mokalo 2 not dweche wige mokalo ang'owa 2 awacho ni stress en gima mako wa pile pile wanyalo bet kata mana e studio ka sani to aparo gimoro ma okadhi maber kuma wuoke no tawinjo ka stress moro timre nade omaka lakini ka en stress ma gigi ranyisi matemo wacho gi ineno gi anena ka gina kuom ng'atni ma odhi nyaka mana wiga 2 oserumo to pod en ga ena kamano nyathi cha pod okodwar pod ineno ok en go machiegni kata ich wang' moro ineno ka bira sa asaya ma sama tin kipenje gimoro to en either no ywak kata iyo wang' kata oduoki marach moking'eyo ni to gini en gimo timre nade mowuok kanye nindo mare bende nyalo bedo gi shida iyudo ka okonindi kata onindo ahinya moingo nyathi nyalo bedo noywak e bathe kanyo ero to en ibiro yudo ko nindo timre nade otere atera kabisa moko winj kata nang'ono ni nyathini onego bed nohoyo kata nobedo nodhodho kata nonego bed notimore kamano awacho ni chiemo kacha bende nyalo bedo gi chandruok manyiso ni ng'ato nyalo bedo ni ochiemo mang'eny saidi kata chiemo no appetite ne odhi molal duto chuth makoro chiemo okochiem mang'owa okochiem maber koro mago gin changes ma inyalo neno kuom ng'ato sama osenyuol chande ma ing'eyo ni ng'ani nitiere shida moro mani kode bang' moyudo nyathi to kendo ahinya nitie ga extreme cases moko mibiro yudo ka onyalo temo hinyore owuon kata onyalo temo timore nade hinyo nyathino to mano to koro nitie level ma kochope to koro waluonge ni postpartum depression koro waluongo ga ni postpartum psychosis manyiso ni obiro gi thoughts mag kata paro mar hinyruok en owuon kata mana inyo nyathi motimore nade noendo monyuolo mobwetgo kanyo noero koro magi biro mago gin ranyisi minyalo neno tang'eni kaka wamedo dhi wabro medo ng'iyo ranyisi gi mwadonje matut ming'e kaka wachalo moro kapok wadhi matut ahinya daktari wang'eyo kacha ni ma en dang'ni mar paro kata depression mabiro tok yudo nyathi ma bende tang'ono ranyisi ni ka nitiere gik moko ma ka ineno kuom miyo moa konyore tinyalo chichni nyaka bedi ni miyo ni onge kod kwe gi nyathini chunye dang'ni ok omor gi nyathini kaka thothne ji bedoga mamor seche ma ji oyudo nyathi debed ni wanyalo bedo kod underlying issues momiyo gik ma kamagi timore debed ni nyathini samoro nokopar kata nokodwar yude e sechego debed ni e keny ka entiere kod chando kata debed ni bambe nyathini obiro kaka result mar bembo ang'o mathoth ni nyalo chwalo joma mine mondo mi obed kod postpartum depression mokwongo nitiere kaka wawacho ni kidienje mopogore opogore mag depression ng'at mamiyo ma nosebedo gi depression kata kane pok omako nyathino kata kane pok omako ijno en gi atamalo mang'eny ni onyalo yudo postpartum depression kata depression moro nyalo make sama otimore nade sama oyudo nyathi nitie gik miwacho kanyo ma gin adieri kabisa kendo wabro yie godo nitiere pek ma ng'ato nyalo bet godo sama pod en gi nyathi e iye to postpartum depression ok ochuno ni nyaka chakre mana bang' nyuolo nyathi en ni mano makoro waluongo ga ni postpartum lakini nitiere shida ma ng'ato nyalo kale sama pod en gi ich nyako dhi omako ich owacho nitie moro miwacho kanyo ni nokoikore mar mako ich to mako ich donge wawacho ga ni unwanted pregnancies to atemo ga discourage that statement atemo ga unplanned ok unwanted onyalo bedo ni pango kata nokochano mar yudo nyathi e seche makamago eko tema be kora nyalo ga kanya nyalo dhi out of topic matin mondo awuo gi mine kata nyiri manoko kacha chande nitie yore mopogore mang'eny mwanyalo tiyo godo kapo ni okichano mar timang'o yudo nyathi dhi mondo puonji mondo ing'e yore minyalo tiyo go mopogore mondo shida moko machalo kamagi gieki inyalo geng'o kapok ochopo e kiwango noero ka ok iikori mar yudo nyathi dhi adhi osiptal moro amora tipenji gini an ok aikora mar yudo nyathi lakini an active ere kaka wanyalo geng'o mondo kik ayud ang'owa kik ayud nyathi ibro puonji kendo ibro nyisi tibro chagwa yo minyalo dwaro ka koro wadhi mbele unplanned kata mana ich moko chan biro gi paro mang'eny samoro en kata mana nyathi manie sikul
onyalo bedo secondary, onyalo bedo mbalariany, kata en ng'at mosetieko mbalariany to koro manyo tich, kata en ng'at mosedhi katedo, lakini kaluwore gi mpango mar maisha mare, stage ma entiere no nyoneno ni pok obet tayari mar dhi mondo yutimre nadi omak ich kata mondo oyud nyathi. Nyathi kobiro koro chako bedo gi, nikech nyathi kobiro gi garama mage. Obiro gi garama mar rito nyathino, pidhe, nyiewne lewni, diaper, ang'o, gigo duto ma nyathi timore nadi biro godo. Iyudo ka in ng'at ma ok ong'eyo kata ma pok obet, ma pok oikore mar chope stage ma kamano mar nyathino. Kiyudo nyathino, magi gik mabiro ga bire pachi kendo nyalo chandi. Sana iyudo ka jogo ma pok gidhi katedo bende samoro miye ich to onge kony moro moyudo kuom wuon nyathi. Koro iyudo ka ino miye ich aeto dhi olal, samoro be moro wachoni ni mano be ok kata nyathine. Gigi magi gin gik matimore sama iriwe nyathi manyako oko kanyo ma oonge namna monyalo ritogo nyathino. Obiro ero yudo nyathino kodi, tini sewachone ni nyathino ok mari, bende wach nyathino ok ing'eyo nini, koro ukelo weche moko mang'owa mathoth. Iyudo ka miyo chande nitie pache, nitie kaka nyaka chande nikech nyathini to koro mobiro ni konyuolo nyathi, nitie gik moko ma ji paroga, anyuolo nyathi ma wuoyi, an ere kaka nyalo pidho nyathi ma wuoyi kenda, anyuolo nyathi ma nyako, ere kaka biro timo kama kamae. Iyudo ka mago gik ma chando pach nyako cha sama en gang'owa, sama en gi nyathino. Mago gin paro ma ka ng'ato kete pache to kelo luoro moro kuom ng'ato. Luoro ni sama obiro ok ober gi ich, nikech nitie hormonal changes mabiro ga sama ng'ato nigi gik moko kaka depression gi anxiety manyalo affect kata mana delivery process. Koro iyudo ka mano koketo pache saka ma gino chandega, mago gik manyalo lead to ang'owa postpartum depression sama onyuolo nyathino. Nitie moro miwacho ni maybe nosebedo abused sexually, mangiso ni ng'ato noketho ratiche. To inyalo bedo ni kuom yo mar ketho ratiche no ema nyathino timre nadi nobire. Kata nyalo bedo ni nyathino kobire lakini oyudo nyathi bang' kane ng'ato nosega ketho ratiche. Mago gin gik maka paro makobire pach ng'ato to nyalo kelo shida bang' ng'ato kosenyuolo nyathi. Nitiere jogo ma ne gisetemo nyuol lakini process mar mako ich chande, ich no dhi motimore nadi mowuok kapok gitimore nadi kapok ginyuol, maluonga ni miscarriage. Koro iyudo ka ng'at mamiyo sama maybe ni yudo miscarriage ich ni mokwongo to gino noketo luoro moro e dendi, koro chiki peroga mana ni to koso mar ariyo ni bende biro timore, nyalo wuok kamano. Mago gik manyalo kelo shida kendo nyalo kelo postpartum depression. Nitiere miyo manyalo nyuolo nyathi to nyathino wuok gi issues mag development mabe moko waseng'iyo kae, yore mag chwech. Nyathi nyalo bedo ni en ng'at ma somo tame kata wuok gi autism condition moro. Koro iyudo ka macha bed dhi keto luoro moro, anxiety moro e dend ng'at mamiyo, mwacho ga ni koso ma koro yudo mar ariyo ni bende nyalo bedo kaka machande. Iyudo ka gino kelo dangni mar paro kendo ng'ato siko ka paro mano, kendo mano nyalo miyo ng'ato yudo condition makamago. To gigi gin gik mang'eny mwanyalo ng'iyo mabe wapod wabro endelea ng'iyo gi kaka wamedo dhi gi chenro mbele. Erokamano nya daktari. Yeno wamake kanyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mi wadhi nyime kod dangni mar paro to ka yudo nyathi kata bang' nyuol, kik isud kata matino. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machigni kendo penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu wang'iyo dagni mar paro bang' nyuol daktari opimono ranyisi makineno tinyalo chichni miyo ni nyaka bede ni nitiere kod dagni mar paro tok nyuol modhi matut mopimonwa bende gigo manyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dagni mar paro gin gik mang'eny mokalo kuom ranyisi nyathi oyude seche ma ng'ato koikore samoro ne ng'ato oroch ratiche weche mag bembo samoro nyathi mokwongo kata mar ariyo nonyuol kod tuoche kata chandruoge mag chwecha nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dagni mathoth mar paro to kata tungni magudi bende nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dagni mar paro tok nyuol kapok odhi matut ahinya daktari moro nyalo pimonwa ni joma chuo kata joma wuone bende bedo ga kod dagni mar paro tok ka minute gi osekonyore. Joma chuo nyalo bedo gi dagni mar paro to gino manyalo kelo mano en ni sama ng'at ma jaode moyudo go nyathino oyudo postpartum depression kata oyudo dagni mar paro e yo machalo kamano. Mar ariyo en ni kaponi en wawach ni baba matin maybe en nyathi gi mokwongo kwongo yudo nyathi to bende nokoikore manyiso ni bende ofukone kaka wacho ni gigi biro gang'owa biro gi ting' mang'eny obe nokoikore ofukone nokoikore maber noken ready mar yudo nyathi chande nokoikore mar bedo wuon to ibro king'iyo gini sana king'iyo joma miyo joma mine kata ng'at miyo monyuol iyudo ka postpartum depression mare nyalo chakore bang' wik achiel kata mana dwe mokwongo mar yudo nyathini to koduogo koro kuom ka jok ma wuone to stress ni chako ga mako wa maybe kwa chakre dwe mar adek kanyo ero dweche mar adek nikech kanye makoro mokwongo nitie gino mwaluongo ga ni apani sewinjo ko ng'ato wacho nyathino nigi colic manyiso ni nyathino nyalo ga ywak kata mana seche adek mamfululizo ka nyathi timo nade ywak otieno odiochieng en ywak ayo kama biro sana ywak gotieno sana iyudo ka seche go ka ng'at madichuo noko ng'eyo gima bro biro ka odwano mondo chiego dhi tich okinyi owagne wiye ganyo gotieno gore kasa koro ana ban pienda dhi aninde tiro kamano kelo ginyalo kata mano bende achiel kuom gigo manyalo ga kelo stress kuom ng'at mamiyo manyalo kelo postpartum depression ywak nyathi mamfululizo manyathi en ywak ka en ng'at mano poko o experience kata onge gi nyalo roche koro mago gin gik machando ga wuone kata mana jogo machuo ma bende nyalo miyo gi experience that postpartum depression sana kuom chuo ena ni okanyal provide no kan ready mar yudo nyathi kata ng'at mamiyo ma yudo go nyathini bende oyudo postpartum depression koro ibinjo ga kaya na ng'at ma wacho weche moko ma nodwa hinyre odwa hinyo nyathi ok owuok kodi jitenga kodi wach ni ok odwar nikech gigi bende postpartum depression be biro gi ranyisi moro mokawang'iyo en ni libido kata mana dwaro mar riwruok kuom ng'atno mamiyo gi ng'atno madichuo kata gi jaodi iyudo ka odhi otimore nade dok piny dwaro no iyudo ka dok piny koro iyudo ka mano be bro kelo shida moro e kind ng'at mamiyo gi ng'at ma jaode e yot kanyo ero to mago gik mamedo stress e yot kendo nyalo kelo postpartum depression. Aneno picha moro ka ma wantiere kod konchiel
postpartum depression kata komachielo wantiere kod baby blues moro nyalo pimo no pogruok e kind gik moko ariyo nikech wathoro ga bedo kod ok wang'eyo ni ma en mane koro watiere kod picha ni daktari moro nyalo lero no achiel kachiel ni to koni watiere kod postpartum depression koni watiere kod baby blues. Okay. Baby blues kapu wach nini kanyo baby blues gin anya wacho ni gin en gima very normal koro baby blues ema chalo kaka stress gi depression koro mai wanyalo ng'iye kaka depression to mai wanyalo ng'iye kaka stress manyiso ni baby blues en gino manyalo mako ng'at mora ma miyo motimore nade moyudo nyathi mokonyore manyiso ni kaito baby blues gi samoro kabro kete machuok nitiere iyudo ka within a short period of time ng'ato onyalo bedo ni en gi low moods ena piny gimoro ka stress aito sama tin iyudo ko bendo oil omor gi nyathino kabisa kendo kamano mago lunga ni baby blues to baby blues gi ok gi prolong ok gidhi ahinya kaka ng'owa kaka postpartum depression awacho wach ywak ineno koket kanyo crying for no apparent reason kineno ka ng'ato ywak maybe ng'ama miyo ywak ma onge sababu momiyo ywak o shed tears ywak kanyo moko wacho ga ni tears of joy lakini tears moko gin mag sadness kapo ni ywak no dhi ywak dichiel diriyo bang delivery okonyiso ni koro en gi ang'owa postpartum depression lakini kineno ka ywagno odhi ahinya ma wiga ariyo pod kidhiga tiyudo ka mama ni en oywaka to nyathine cha bendo kodwa weche ma oriwre go kamano nyaka gimoro koro ichak penjo ni nyalo bedo ni shida moro osedonjo kaendi feeling I'm not like myself or this isn't me oonge patience manyiso ni oonge gik moko dwa otimre piyo nyathino dwa ni mondo chak wuotho kiny to nyonyuole nyoro mago impatient this school mago gik mabiro gi nyuol ich wang makamano kato winjo ka gima dendo kokwe odwa no wuotho dhi kayo tim ma mood changes mago gin gik mantie koro kwa duogo kae magi moko ma waseng'iyo ma wacho ni ng'ato yudo ka nindo shida mane mwaluongo ni insomnia manyiso ni ionge nindo maber ngufu ni tota iwinjo ka dendi ionge ang'owa onge ngufu ionge teko mar timo achiel ariyo kamano miyo mako konyuol enyewe ng'eny yudo ka teko dok piny lakini ka teko no dok piny makata wiga ariyo pod ng'ato en kitanda okodwa ni kata chung bet ne matek low sex drive waseng'iyo mwacho ni yudo ka gombo mar yorego mag riwruok timre nadi duogo piny changes in appetite waseng'iyo inyalo chiemo ahinya kata inyalo weyo no kichiem kabisa weepiness kata mana yudo ka anxiety moro maki manyiso ni ibeta beta ka in restless yonge kwe kamano concentration mari nyalo duogo piny buok mar del masaka sa iwinjo ka dendi buok mane mwaluongo ni panic to kod asira moro ma wacho chande ni asira yudo ka asira moro biro mang'eny motimore nade fear of being alone kata mana sadness bende waseng'iyo mabiro gi so mae mogik ni emwang'iyo ga scary thoughts about baby over concern about baby's health ma ishika ni nyathini ok chal ni bongi madier bobro wuotho tiendene gi ang'o miyo gina weak kama onge ngufu ang'o koko keto wiye ni pokoloko kama nyaka nyathino koko nyuole wabed kode kik wabed very impatient to ma wacho monego be ni you look out for ma wacho ni postpartum psychosis postpartum depression nyalo dhi malo modok psychosis ne wasewacho ni en bedo ma wich ma wuok ma bedo ma yonge kanyachiel kod okirizon maber gi kako nego beni dhano timore nade being out of touch with reality ata momanyo kaka wanyalo kete gi dholuo ne wakete gi dholuo mabende ochalo neko mondo mi oganda owinje maber ni en ang'o maka ponono ni weche mag baby blues gatimore to igno weche mag postpartum depression odonjo to igno kimanyo kony onyalo kelo neko to kaka mamiyo osekonyore omiyo en tuaka maber ka wachiko itwa mabeni ponono ni neno ranyisi mane daktari wacho ka en ang'o gini monego beni timo onego beni
beni no iwacho ni miyo ni bro dhi maber onego beni iwacho ni miyo ni timore kata odienyore nikech nyocha onyuol koso onego beni imanyo kony mondo miyo yud kaki konyi kikolokre postpartum psychosis daktari seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi obiro iri kaka laktar utimo diagnosis nang'o mokwongo abiro wacho ni postpartum psychosis nigi danger achiel monego bed ni ng'ato ng'iyo sami yudo ka ng'ato nigi ranyisi gi tem mondo manyne kony manyne konya nikech postpartum psychosis nyalo miyo ng'ato nego nyathi kata ne kawo ngimane owuon onyalo kawo ngima nyathino to magi gik ma maybe wasewinjo ni miyo moro nyonyuol to nyathine odhi otimore nade okawo ngima nyathine no en owuon okawo ngima nyathine no mano emwacho ni neko chande mane kako manifest koro ok gin gik monego beni wawacho acha ni daktari nowacho ni en depression ka gidhi gibro timo ne assessment to watimore nade to rumo onego beni kawo atua kiyudo ng'at makamano gonwa simu kele clinic tere hospital moro amora machiegni mani kodi kanyo ero jok mabro yude kanyo kata kodhi ka pediatrician kata kodhi ong'eyo gik mwawuoyegi kendo bro konye iwacho ni ka ng'ato nigi postpartum depression kokele irwa ere kaka watimore nadi moro kapok wachopo kanyo wang'ene kar thoughts kata paro maricho kuom nyathi kachiel kod kuom ng'ama miyo masamoro nyuolo nyathini kata paro maricho kuom jaode masamoro neno ni emomiye chandruoge gi duto donge mano bende nyalo timore mano nyalo timore kabisa makori nena gi paro marach gi wuon nyathi in paro marach gi wuon in wuon to inyalo bedo nyaka gi paro marach kuom nyathi to kendo gino nyalo miyo kata mana dhodho nyathi nyalo bedo shida to dhodho nyathino kobedo shida mane mabiro kelo koro effects mag nikech wanyalo ng'iyo ni to ere kaka postpartum depression nyalo affect nyathi nikech ngene wang'iyo miyo sana to kwang'iyo nyathi cha ni to ere kaka nyalo timore nadi ere effects magino nyalo bedgo iyudo ka ng'at mamiyo nikech nyathi cha kaka paro miwinjo wacho ni obed go marach kuom nyathi go eko nyalo miyo kokea okorit nyathi cha kako nego beno timo nadi norito nyathino dhodho nyathi nyalo bedo shida pidho nyathino nyalo bedo shida kata mana luoko nyathino nyalo timore nadi bedo shida ena kaka wacho ni ojwang'o nyathine moeno wuone motimore nadi onyuolo tiyudo ka kata ka nyathini dongo kako medo dongo no eno bonding mar miyo kata mar min nyathi gi nyathi chawa bedo nadi bedo ma ok ber to mago gik manyalo affect nyathi later in la ngima mar nyathi nikech kata dhodho nyathi onego bed dhodho kuom dweche 6 ma en exclusive breastfeeding ma kaponi nyathini ok odhodho maber e dweche 6 to nyathini biro gamo tuoche mopogore opogore nyathini ngimane bo kethore kaeto gikone kipocha tipo kisewito nyathi to in owuon ngimani ok bi bedo maber kendo nyaka chieng' na winjo ka penjo moro bende biro kotenre kod level mar hit onyalo chopo kinyalo rete inyalo rete ga nang'o makoro wachni ma to mild ma atokoro dhi extreme ma atokoro dhi saidi pano koro kaluwore gi symptoms kata mana ranyisi mineno kuom ng'at mamiyo aeto gi time duration nikech gino kosekalo wiga ariyo kapod ineno ranyisi gi eki wanyalo wacho ni koro mae dwaro waluonga ni crisis intervention manyiso ni nitiere gino monego bed ni timo kuom ng'at mamiyo no ero mondo miyo bed ni konye godo koro kineno ranyisi ma wawuoye gi kuom ng'at mamiyo kosekala wiga ariyo kapod gin ga ranyisi mantie kacha chande tineno symptoms mag en ywak to konindi to en okodwa kata mana dhodho nyathino to kodwa wach nyathino tiwinjo kochako wacho gik moko ma odwa bedo maber kuom nyathino onego bed ni ng'eyo ni wadil gi kes moro mok ber masavia monego bed ni ng'ani onego bed ni wamanyo ne ang'owa wamanyo ne kony lakini baby blues to are not cause for an alarm manyiso ni ok onego bed ni gikelo iluongo nang'o cause for alarm gi dholuo nyalo wacho ni ok en gino madwaro kony mapiyo piyo nikech mano ena face moro ma ng'ato kale magi mulu nyalo wacho ni mild ena face ma ng'ato kale ma ena kaka wach ni sama kayudo pesa moro mang'eny anyalo mor aita jako bet pinya penjra ni to pesa to kora dwa timo gang'o nikech ok ang'e na kete biashara ok ang'e na tim kama koro mano baby blues ayudo nyathini samora mor kode to samora winjo ka koro ka paro ni dai pacha sani uso kama ta winjo ka ok ang'e kaka nyalo magi gik manyalo kelo baby blues yes
Daktari wantere kod case okanga ni ga igni ariyo mokalo ma bende nuwuotho ahinya pachoka e yore mag tudruok mag mbui nyaka e yore mag tipo ma mainstream gi amiyo mane olorore gi nyathi e ot kato ng'ado chinjo nyathine matindo tindo kowir ma anen postpartum depression ma anen depression ma koro nikelo gi gik mamoko to kapo nono ni isefwenyo ni kaka ng'ama miyo samoro neno chenro ni tiseneno ranyisi ka inyalo timo nango mondo mi konyiri mondo mi kony nyathini kik ohinyre kata kapok imanyo professional help. Anyalo kuongo wacho ni dina ng'eni nyathino ne nje igni adi nyalo konyo. Mar ariyo nitiere isolated cases kata mana cases mok gin postpartum depression lakini gin psychotic cases ma gionge gimoro amora mwanyalo timo gi childbirth. Achiel kuom gino makelo ga postpartum depression en ka ng'at ne nigi ng'at ma miyo ni endi ne en gi tuoche moko mopogre mag dangni mag paro, tuoche go kaka schizophrenia, tuoche go kaka bipolar. Mago gin tuoche conditions ma ka ng'ato ni godo to nyalo kete ata malo mar bedo gi postpartum depression. Samoro ng'ato wawacho ni ne nigi condition mar bipolar to bipolar nitiere sama face moro ma waluongo ga bipolar ka ni mania, manic face. Manic face en face ma ng'ato onyalo bedo ng'at ma timo lweny mago koko manyalo hinyo ng'ato mayenyo matek okonindi koro yudo ka symptoms kande nyalo biro bang' ka ng'ato noseyudo nyathi ng'ato nyalo yudore e manic face mar bipolar to magi gik manyalo kelo condition machalo kamagi. Postpartum psychosis bende symptoms mage dwa chalo gi symptoms mag manic face mar bipolar. Koro kiemo mi awacho ni kwa nyalo ng'eyo nikech postpartum tibro yudo ka ng'enyne omako ng'ama miyo ka kore kotimore nadi kore konyuol to ka wacho ni en nonyuol anyola maber onge gima notimore aeto bang' ma ibi kata mana higa achiel kore kiyudo ka symptoms ka gik miwacho go timore kata gimoro ma kamano notimore iyudo ka mano nyalo bedo ni ne en isolated case ma ok en postpartum depression lakini mania moro biro modonjo e kuom ng'ama miyo no momiyo timo gima kamano lakini ng'enyne gino mamiyo ng'at mamiyo kawo ngima nyathi kaka iwacho no endo mano sana ikelo gi condition mar postpartum psychosis. En gima kineno to aka wacho chande osiptal man kodi machiegni nikech samoro in Migori samoro in Ugunja to gini koro neno ka timore ne wayu moro kata mana ni nyaminu moro kata mana ne mama ni makore konyuolo nyathi matimore ma last born to tamini to ere kaka wanyalo reso ere gimi nyalo timo osiptal moro amora machiegni man kodi chop kode nikech mano koro en gino mwaluongo kaka wacho ni crisis intervention. Wan samoro wan koni inyalo bet ni nikawo namba na moro ikete simu sama ng'igona ga simu manyisi kama nyalo yudo ga ka timore nadi koro mondo wa manage that situation seek for help. Ng'at machiegni man buti kanyo no luonge wach ne aneni hapana miyo ni kaka ne nyaka nyo yudo nyathini gik motimo giweche mowacho mako gi kanyo mana matin wakawie yweyo weyo go tolo machuok mokalo mondo mi wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kikisudi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ng'ajo ng'ato twak mar rameny piny. Chik by Chonga gilo emo mi achalo kama chonga
Emosemia sudo nyime Chonga gilo Emomi achano kama Chonga Emosemia sudo nyime Mondo yudwe ni kakasikiza tune mari D*860 *418# Ramogi TV enod jower duto. Kila siku tunauliwa, nini tumekula? Kile tumekula watuambie tu watolee saa hii. Yenyewe unimorio wetu sawa, si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. Ng'anyo odiochieng' sabasaba okelo tho mar ji ma ok tin auchiel nyaka sani ka hinyruok gi kethruok mar mwandu bende ne oneno. I was going to go to Kamkunji. Unfortunately, due to no circumstances, today the roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Romo mar sabasaba mar Raila Odinga ne ochano Kamukunji Obare ka twak mare ojiwo twak mar poro wach gi rawere. Ohala ne ochung' ka piny madonje chuny boma Nairobi ne olor kendo chenro mag somo bende ne orochore nikech ng'anyo mag sabasaba. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mon. Daktari ena mondo mi wagu kama ne wantiere cha wasuda ne e weche mag diagnosis nikech daher mondo wawinja to ere kaka inyalo tim diagnosis, ere kaka idhi thiedh miyo ni kapok ochopo mondo mi olokre case mar psychosis, ere kaka inyalo kony family nikech ma en family mantiere kod chandruok maduong' mokalo. Diagnosis en gino mayot kabisa. Mokwongo yudo nyathi wang'iyo history mari sama ne in gi miyo ni. Gik ma wawachoga ni nyalo kelo condition ni eki wabro ng'iyo gini to ere gigo mane nyalo expose a risk mar develop condition kata mana tuono mar ang'owa postpartum ang'owa psychosis. Gigi kwa se establish gi history mari nyaka ni makich ere kaka ijni no bedo bende familia ni ntiere tuoche mopogre mag dangni mag paro, symptoms mage ma ibet godo kata ranyisi mage ma ibet godo ma omiyo jogi okeli kata ini wuoni biro mondi wuo kodwa mondi wachnwa ni shida mora seneno machalo kamai. Koro mago gin gigo ma o inform diagnosis mar postpartum psychosis. To kik wadhi adala kanyo kata wadhi kwa wuotho kwa nyiso ng'ato ni in gi postpartum kapok daktari wuone mobiro miwach ni ma nyalo bedo ang'owa postpartum ang'owa depression. Nikech samoro ka wala somo gik moko twaneno ng'ama miyo moro kapo ni oywak gotieno to koro ibukre ni Yeni gima timi ni nanan winjo daktari moro kawacho ni nanene pej laktar ma postpartum moko gin baby blues to moko bende nyalo bedo ni gina stress ma are out to bendo nyalo dhi mo bed psychosis. Koro berne en ni mondo imany kaka wacho no imany jalony waluongo ni jalony donge mong'e weche gi eki kwa donje thieth yo maper mar konyo go ng'at manigi postpartum depression en through counseling. Hocho mano e yo maber matiyo ntiere koro kisedhi ka jahocho to ene mong'eyo teknik mobro tiyo godo mabiro miyo pachino kwe mabro goli tuo condition ma intiere seche go eko. Ntiere extreme cases kaka wawacho mag psychosis kande ntiere yedhe minyalo mi ng'ato manyalo duoko symptoms mag paro mag kao ngima nyathi, paro mag kao ngima nini wuon manyalo duoki back to normalcy. Koro kochope cases ma extreme mani wacho ni to ere kaka kidienje go chalo noedo to wanyalo medo gang'owa gi yath minyalo mi ng'ato to kwe pache inyalo mi ng'ato to miyo nindo maber nikech samoro wacho ni gigi bende ok bi gang'owa gigi miyo ng'ato ok time koro symptoms kande gibro bedo managed maber kabisa. To maduong' mogik en ni sama waneno ng'ama miyo makalo e ranyisi mwa wacho kae kawuono go eko to wamanyne kony watere ir jalony mondo jalony otimne diagnosis mondo administer treatment
kaka treatment onego beni bedo administered. Aneno ka wantiere kod picha moro ka postpartum depression treatment options mabende ni wacho ni gibire kidenyo mopogore opogore, wacho ni jahocho kata jago no matimo counseling ema biro timo ma wantiere kod individual therapy kite, wantiere kod family therapy, wantiere kod gik mang'eny ka amori nyalo lero no magi ni ginango nikech magi gin moko kuom options kata yore ma ikonyo godo miyo kata wuoro mantiere kod postpartum depression. Individual therapy en kaka koro wabet kod piny wago mbaka ni ma koro kaka nawacho ni biro bet watimo history mari kamano. Koro individual therapy ntiere kaka wacho ni ng'at matimo ni hocho no emong'eyo technique mopogore opogore mobro timo nade mobro tiyogo. Magi gina techniques mopogore opogore mag hocho except antidepressant medication monde kanyo no. Individual therapy en hocho ma achiel kachiel man gi Ruth anatimo ne Ruth hocho kamano. Couples therapy en hocho nikech kama wang'iyo chande waneno ni postpartum depression bende inyalo kel ni nikech tiere gwenyruok e ang'owa e ot manyiso ni dhaw moro ni ot kanyo maybe nyathi obiro to iwinjo ka wuon nyathi wacho ni nyathini odak chal koda kamano ma ok nyathina. Mago gik mabiro. Koro sama ubiro chato sama watimo wakao history chande kwang'eno ni mago gin shida mantiere mosedonje ot ma onego beni timo to koro watimo gino mwaluongo ni couples ang'owa couples therapy. Family therapy ewa wacho ni gigi bende inyalo kel gi lack of support manyiso ni kan onge kony ma ng'at ma oyudo nyathini yudo either owuok kuom jaode kata owuok kuom anyuola mare kata jaode no noringo kata mana wuon nyathino onge in the picture. Iyudo ka wanyalo kelo familia piny to wanyise ni gini nyalo bedo ni nowuok nokele gi yo machalo kamae kata kapo ni postpartum depression owuok kuom anyuola nikech bende mano en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato yudo postpartum ang'owa depression kam mama ni kata mana baba ni kata kamano. Koro family therapy chande bro konyo mondo onyis nyaka familia yore mwanyalo reso go ng'ani, yore mwanyalo konyo go ng'ani. To ibro yudo ka e yore mang'eny ibro ga yudo ka techniques gi eki ibro riw gi kanyachiel. Wabro timo individual to wabro kelo couples together to wabro timo family therapy chande. Mano e kaka counseling kata hocho timore mos ka mos kaluwore gi kidieny ma counseling kata hocho setimore nadi ochope. Group therapy kwa nyalo yudo jok ma osekale shida ma in bende in godo noendo kata jogo mosedhi undergo postpartum depression mochango mokonyore inyalo ketu e group mondo share mondo gi share kodi mondo ing'eni to ento ginto ne gitim ang'o mano miyo ne giyudo magi chango. Koro medication ma wacho ni under severe circumstances kata kodhi ma mino konde kanyo ni antidepressant medications. Antidepressants gina medications maduoko depression mari otimre nadi duoko chien. Koro mane mumia wacho ni wanyalo riwo hocho gi yath kaluwore gi kiwango ma postpartum depression mari otimre nadi ochope. Wang'ia ne wasengeko matin yore ma gini nyalo rocho godo ngima nyathi kata dongo mar nyathini. Nyathini bro yudo ni ojwang'e, nyathini ok dhodhe yo makare, nyathini ok onge kod hera mar ng'ama miyo kata mar ng'ama wuoro cha. E ndalone mabiro gima ne nyalo chalo nade nyathi mane obedo kod jonyuol mane nitiere kod postpartum depression? Most instances samora mora ma wang'iyo ga tuoche mag dangri mag paro nitie gino mwang'iyo ga mwaluongo ga ni adverse childhood experiences ma wajelunga ni ACEs manyiso ni gin midhiero kata mana masirni kata mana pek ma nyathi kale ka en ang'owa ka pod en nyathi matin. To wang'iyo ga sendo sama wawuoye gi wawacho ga ni en achiel kuom gigo mamiyo ga nyithindo nyalo bedo gi shida mag tuoche mag dangni mag paro ka gichope adolescent kata ka gidhi mbele. Manyiso ni postpartum depression nyithindo monyuol gi jonyuol ma jonyuol gi oyudo postpartum depression ibro yudo ka thor ni in future nyalo bedo ni nyathino onyalo bedo gi shida mopogore opogore mag tuoche mag dangni mag paro, onyalo donje tiyo marach gi yedhego mamero ji, onyalo bedo ni nyathino obedo nyathi ma cognitive functioning mare kata mana yore mobuongo ne gi pache tiye nyalo rochore e school kacha, onyalo bedo poor performer manyiso ni concentration mare dhi dok piny, memory gik moko machalo kamago eko manyalo interfere kata mana nyalo ketho kaka nyathino dongo gi kaka pache tiyo. Mar ariyo nyathi kaka wacho ni onyalo ketho bonding man kuom janyuol kod kuom nyathi manyiso ni nyathi moko bond maber kata mana moko bedo gi
moko bedo machiegni maber gi janyuol mare nitiere rochruok ma mano kelo kuom nyathi nikech nyathi nitie gik monego bed nosomo kuom janyuol chande nitie gik moko onego bed ni kako dongo onego bed nodongo kaluwore gi kaka janyuol otimore nadi ogaide otime kamano to koro ka janyuol ni ema onge e picture iyudo kamano nyalo kelo rochruok kuom nyathino endo nipimo ni ranyisi ka ng'ato neno kuom madhi jumbe 2 mano koro wanyalo wacho ni postpartum depression to kapo nono ni odhi tok jumbe 2 ma samoro chopo higa to miyo ni pod en kama chopo higni 2 ma koro wanyalo kete kidienye ma wanyalo wacho ni mana kapo ni onge thieth modhi mbele nikech tuo moro amora kok othiedhe ang'o matimore omedore donge ka nitiere thieth ma ok otimore wanyalo wacho ni gini nyalo dhi kamano ma koro bedo bang dweche 3 bang higni 6 bang dweche 6 kamano nyaka higa kamano to gino ma mano nyalo kelo en ni koro onyalo kelo a mental health condition ma is unrelated gi postpartum depression manyiso ni miyo no nyalo bedo gi shida mar dang'ni mar paro mano onge godo kane pok ang'o motimore kane pok oyudo ang'o kane pok oyudo nyathino koro the earlier mwakonyo go the better daktari mama ne perinatal depression ema wacho ni postpartum wachako ng'iyo ni wacho ga ni gigi gin gik manyalo chakore sama miyo pod ni ang'owa pod nigi ich iwinjo kama wacho no ni nitiere symptoms ma gigo ma ng'ato nyalo kale kapod en gang'owa kapod en gi kapok onyuol postpartum post manyiso ka ni bang nyuol peri en sama koro icha pod otimore nadi pod omake pod nyathi pok owuok chande koro sama ng'iyo experienced while pregnant or within 4 weeks after delivery mane mwaluongo ni perinatal ochakore ka pod mama ni pod ni ich aeto dhi kamano nyaka kosenyuol nyathino ka pod symptoms go pod otimore nadi pod owinjo to mage gik ma wang'iyo ga trouble bonding with the baby in fact ma wacho gano nindo shida oking'eyo ni nyalo rito nyathi maber kata ang'o mag fatigue na olo masaka sa focus mari iwinja ka in hopeless ionge focus maber mano emoluongo ni perinatal en kochakore ka pod miyo nigi ich postnatal ka koro ochakore ka miyo nosetimore nadi nosenyuol joloro go ngero ni geng'o ber moloyo thiedho mondo mi wageng' weche gi duto te chandruoge gi ma nyathini nyalo bedo ni nyathi ma samoro ok bi timo maber e klas ma nyathi ma samoro biro bedo kod dang'ni mag paro e ndalo mabiro ma en nyathi ma samoro nyalo dhi ahinya makaw ngimane kata gi min gi ma en nyathi minyalo witi kata mtaro kod weche ma kamago ere kaka wanyalo geng'o mondo kik wabed kod chandruoge gima nyalo wacho en ka kendo adawuoyo gi joma chuo miyo samose bet mapek wabed supportive kaka joma chuo to kapo ni in dala kanyo kata nitie gino matimore ma iyudo ka nyathi nitere sikul to dhi oyudo ich e mbalariany ni iyudo nyathi e mbalariany to dhi oyudo kata nyathi oyudo ich ka en ang'owa to nikech wich kuot ma gini kelo e anyuola wadwa ni wariembe kata wakawe watere ne dawa moro modak kune mondo dhi opande kucha mondo gino kel ginene to mane manyalo wacho ni support ma wamiyo ng'at mamiyo mora mora moyudo ich wanyalo geng'o shida machalo kamagi kapok ochope shida no support mwamiyo samiseneno ka ng'at mamiyo mako ich ere support mwamiye tang'e ni magi gik matimore ga oganda mang'eny iyudo ga kata mana ka nitie jok ma kata samoro ka une matatu to miyo moro ma peko donje tineno ka ng'ato chunga wene kom moro timore nadi obete kata kondakta nyise ni awewe leo usilipe ong'eyo gimomiyo nitie kaka mano konyo miyo no ero tiyudo ka miyo ni kondakta moro te gari kacha osenyise kata ni usilipe kata omiye kom to ot kae to koduoge to en lweny wakonyuru kendo wabeduru mine mapek wamigiuru support nyalo bedo ni gik moko tek nyalo bedo kamano lakini support mwamiyo gi chande nyalo geng'o issues mang'eny kata mana hinyruok mang'eny manyalo biro badaye to moko bondika endi shida ni kosedonje wamany kony kaka wawacho chande to wuoyo wacho kaka iwinjo ng'at mamiyo ibende wacho kaka iwinjo expressing kaka itimo chiemo michamo
kik wamadh ndawa to wan gang'owa wan gi nyithindo eiwa, kik wati gi drugs to wating'o nyithindo. Mago gik manyalo kelo shida baadaye kanyo. Koro lifestyle changes, ere kaka wanyalo dak ngima mopogore. Wuothi, tim kama gol luya mo matin, tim exercise konyo sana. Pono ng'ato tudore kodi daktari, wanyalo yudi kanye nikech samoro ng'ato ntiere oneno chenro ni kod thuolo mar penjo to oneno ka chandruogni ka gima nitiere machiegni kodi, inyalo yudi kanye kod yore mag tudruok. 07 5 8 8 1 0 2 3 2 07588 10232. Mano namba makigoyo to wanyalo tudore kendo wanyalo yudo kaka wanyalo timoni counseling, wanyalo timoni hocho, wanyalo konyo gi shida mopogore mabiro gi tuoche moko mopogore mag dangni mag paro. Ka in gi ng'atno bende manigi shida mag tuoche go kata mana dangni mag paro e yore mag tiyo gi marach gi yore mamedho ji, bende wan kuma watime rehabilitation, inyala go namba no be wanyalo konye. Lakini most importantly, kidwa bire office bia Applewood Adams Nairobi ka mani Kilimani, Applewood Adams kibire 4th floor kanyo ibro yuda to kendo wabro go mbaka. Erokamano nya Dr. Levi, wadok erokamano mathoth kuom kawo thuolo ibiro mipuonjo oganda kotendre kod dangni mar paro to ka nyuol kata bang' yudo nyathi. En chandruok mosehinyo ji mang'eny mokalo, nyithindo mang'eny osewito ngimagi kata osejwang' makoro ngimagi ok obedo makare. Magi gin gik mwanyalo geng'o. Ne daktari marwa, erokamano makende, ne producer na Perpetual Okoth, erokamano. Ne director na Alex Obado, erokamano kachiel kod jogo picha mawa kod jogo mochung' ne taya kachiel kod duol. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka, to bed mbaka maloko ngimawa makonyowa. Anilongani Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti masane.